To sa asaya mano tawala, obiro kelo ng'ich mar chuny, ndhem ndhem mar chuny, chuny motho, chuny ma nindo otero, chuny ma nindo ogongoga, chuny mool, chuny man gi parruok, chuny man gi achiedh nade, chuny modhi mabor ma ng'ato tineno lakini kuma chunye nitie fa kucho. Atieko kod kar piny kendo adwaro ni chunywa oidhane ma okadho nyoro kamano. Nyocha omiyo apar achieng' Goreti, achieng' Manyago Waga, achieng' Meli. Monere machal ga chieng' mochung' tok injili gi parone gi riekone duto. Mama nochung' e tok wach Nyasaye ka ng'ama ketho. Kare jasigu ng'iye. Koni mama ni mowuok oko mondo injili kik kwam injili odhi. Within dakika matin, within a twinkle of an eye. Nyowacho ni weura alidho gi kisungu matin Kaleb, an wuod japuonj to jochiende mag juogi notama somo. Kisungu mawacho gi oa e kendo mar misango. Amen. Koro samoro alidho gi matin nikech idhi wach gi e piny wazungu. Nawacho ni juogi norondo parona ma nyaka go this that e piny jarachar. Mano gima lazima. Kanisa Yesu ba. Amen. Jasigu nobiro mosiemo ne piny, motang'o ne piny, moelo ne piny ka kitabu. Moneno ndalo moseketho gi warruok mobidhi. Piny. Oneno ndalo mang'eny mosewuotho koketho ndalone. Piny keto ng'ato piny mawuogo kendo sama owuoyo kodi obed e kom nyaluo maber koyuoyo wiye mogarno nikech wiye ogar. Piny wiye ogar. Oragwanja ragwanja. To mano emomiyo joma roho maler oseelo chunygi biro yudo ka gin gi jok mar piny gi pi wang'. Ineno kosiko koni ionge nafas chunya. Kamano ionge go. Kamano. Ne lweto osiko kodi kodi piny ionge nafas chunya. Ionge go. Joka. Wuoyo gi nyago waga. Iromo gi jalweny manie yo ma warruok nokawo garama gi paro gi rieko duto kodok kucho. Kisomo piny e yo matut, ei roho Ruoth chak golni Misiri e lwet Farao. Kuma sama ne waaye, Nyasaye noloso yo e nam ma wapako Nyasaye loka machielo. Ndalo moro nomiyo apenjo mama oti duogo, yie aina mane miloso miduogo go e lwet Farao? Iduogo ku gi yo mane to sama ne iridho loka mar Kanaan nolos yo ma nam oduogo imo geche mag Farao gi jolwenje madongo ma Farao dok ka wiye okuot loka mipako Nyasaye. Yo mane miluwo kiduogo Misiri? Iluwo yo mane kiduogo e piny? Tame duoka. Ma e yo ma jachien tiyogo e hali mamalo kabisa. Agik, yie mondo iyud chuny mar jok gi piny. Opak Ruoth. Amen. Atieko kawacho ni sama wan go ni king'iyo kanisa, thoth ji me kanisa chunygi obarore diere kama. Konchiel piny, konchiel wach Nyasaye. Ndo king'iyo tineno ka piny chako madho kama duong' kabisa kar Nyasaye ka chako dong' matin. Walono, oyumano, ongialo ongialono dimi duong' mar Nyasaye nenore e dierwa. Dong' dimi wasikwa mane wathian e mbele gi sama ne waneno duong' Nyasaye doduog diyakwa. Dibed malit ka koro inyieri Nikech lich nodonjo ni sama niwuok miwacho gi dhogi kanyuola winjo ni ruoth obed tho, obed duk, obed kech, obed masira, obed lwenje, obed gik masieko, ok nowil pacha kodi. Dichwo wuoyo kamano. Momiyi ndalo, omiyi higni. Gi higa ma ka koro ang'iyo kiyo to aneno ka lwar ni e wiya ka mar wuon baba pok achopo kanyo ma mana mar mwandu mara ni mar mwandu ka mari mar mwandu emomiyo giriyore gibedo mathoth e wiya to pod atin gin mag mwandu ma Jehova kelo tok juogi. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Koro eka wasiki dwa tomo lak ni jowadwa kama koro jaduong' ni ogike. Ne uru. Ondiki jala dhi mang'eny ahinya kar pinyno dwa limo chuny ahinya. Joma nowuok mondo ochame, mane owuok mondo mi ocham piny, waseneno gi wang'wa. Roho Maler noelona piny en nyal, piny chalo nyal ma Kiswahili luongo ni kutu. Kaka okal cham obeti molal ne wuon e puodho malokre lo, e kaka nyal mar piny chamo chuny ng'ama orwake. Piny chalo acid ma kiole lum kama to kama iole owang'o. En onego wajog kode kufa na kupona. Be kanisa winja? Adwa winj ma I mean ma soldiers. Be kanisa winja? Kamano. Kik aher piny, chak iting' dwondi kik aher piny. Kata gik me piny. Nikech kahero piny to hera mar Nyasaye onge iya. To piny kadho gi gombone. To wach Nyasaye to siko nyaka chieng'. To siko nyaka chieng'. Onge pako dok. An kiyiero to mosiko ma nyaka chieng' ni ema wayier. Kanisa Yesu pa. Amen. Nochuno jatich Nyasaye wacho ka ne kanisa ni ji duto matimore mondo omak osiep gi piny, ji matimore pak Ruoth. Amen. Kanisa pak Ruoth. Amen. Mondo omak osiep gi piny gibedo jasik Nyasaye. Iwayudo mano, ji duto matimore mondo omak osiep gi piny bedo jasik Nyasaye. Ochako malo ni un chwo gi mon materore. Kanisa opak Ruoth. Un chwo gi mon materore. Kato koro kar oriwa. E piny sakwa Ojijo ndalo mabiro Nyasaye otimnwa mana ng'wono, abiro wuoyo kodi ka wadhi kucho. Nyasaye otimnwa tima ng'wono, wadong' adong'a ni wan kaka wan jood yie. Nikech weche moko koro tamowa puonjo kaka wadhi, to wawa Ruoth ochuna. Opak Ruoth. An e piny Sakwa Kamiyawa. Ayudo kanisa ma king'iye kuom nenruok ma oko tineno nowuotho e duong' mar Nyasaye to piny tawalae. Yani pako ni malo to en pako mar ringruok, mar paro, mar rieko, mar gimotungi molosi to kowuok e roho. An wendo loka Sakwa Kamiyawa dalago koth kolambo cho to jasigu osebiro within dakika matin e ndalono mowilo kanisa mogolo modwoko dhur e piny ipake e piny ilame e piny itiyone e piny chokruok mar kor wik mikawoga tich ang'wen ma nya wacho ni jasigu temo loke ni ni ok wamethi ni wacho ni ni mondo ji okaw chokruok koro kar math okethi. An chokruok maonge math ok abie. Amen. Yes. Adhi omo ang'o e chokruogno ma math otamo wuon to ywakne ni malo kikawo chokruok to ong'iyo piny. Japiny Ralinglo monego twe ni owalo miel go oporo mar kochia mar awuo. Ni ng'ado ne rieko ni ka onge ok iket kata pi ji omodhi pi pi gi iya ma biro go nono e odi. Amodho go pi ang'o e iya dhi miyo njowa ywak lulu. Tayudo kanisa ma karomo thuolo mogik mokel jatich Nyasaye ma wendo to mine moko nie iye kanyo ma jo oyuma. Jaduong' akwayo ni yienwa mondo waloki nikech watimo recording. It's okay. Jaloko mondo okony. Un chwo gi mon materore. Ninyi wake na waume ambaye munafanya uzinzi, Donge ung'eyo ni ka umako osiep gi piny to ubedo wasik Nyasaye. Si munajua mukishika urafiki na ulimwengu munakuwa uadui wa na Mungu. Ji duto matimore mondo obed osiep gi piny bedo jasik Nyasaye. Wote ambaye wanajifanya kushika urafiki na ulimwengu huwa uadui wa Mungu Abedo jasik wuon ngima, na kuwa adui ya mwenye uzima, jasik wuon kwe, adui ya mwenye amani, jasik wuon medruok mar ndalo. Adui ya yule wa kuongeza pambazuko la siku. Ni koro piny timo mondo abed jasike. Ulimwengu unafanya niwe adui yake, Ah, ok nyalre. Haiwezekani. Kanisa Yesu opak. Kanisa Bwana asifiwe. Mano emomiyo ka wawuok dala Calvins kod ka, Ndiyo maana tukitoka kwa boma la mtumishi wa Mungu hapa, ng'ato wuok kod wachni. Mtu anatoka na hili neno. E wuodha te, Kwa mwendo wangu wote abiro bedo gi loch nitakuwa na ushindi e wi richo. Juu ya dhambi. E wuodha te, Kwa mwendo yangu yote abiro bedo gi loch nitakuwa na ushindi e wi piny. Juu ya ulimwengu. Abiro tamora gi pi wang' Nitakataa na machozi mondo richo kik bed gi loch e wiya. Ili dhambi isiwe na ushindi juu yangu. Abiro tamora gi pi wang' Nitakataa na machozi mondo piny ili ulimwengu kik bed gi loch e wiya. Isiwe na mamlaka juu yangu. To an Na mimi nyaka bed gi loch e wi weche ariyo. Lazima niwe na ushindi juu ya maneno mawili. Mae wach ma Nyasaye oguro. Hii ndiyo neno ambalo Mungu aliiwekea msingi. Adwa ni uyiena mi jasomo thuolo mondo wachak wasonge iye matin. Nataka mniruhusu nipatie msomaji kisha tusonge ndani kidogo. Ka kiny atieko. Kama kesho nitamaliza. Nalamo Nyasaye ni chokruogewagi. Niliomba Mungu kwenye hizi mkutano zetu. Kowach ni Monday. Wakisema Jumatatu. To bed Monday. Iwe Jumatatu. Makata dich ng'eny kamar puonj kama to jowuoth oolre aola dichiel bru. Hata kama kazi ni nyingi, lakini watu wa mfalme wajibwage mbele ya Mungu. Mondo mi jotich Nyasaye tich mayot. Ili wapatie wajakazi wa Mungu kazi rahisi. Jadi mawinjo ka konyore kuom puonj ma Nyasaye okelo chieng' tich abich. Wangapi wanasikia wanasaidika kwa mafunzo ambayo Mungu ameleta siku ya Ijumaa? Wachome ane gi wach moro matin ma Yesu wacho, duond Yesu no e wes 33. Wacha niunganishe na neno ambalo Yesu amesema katika mstari wa 33. Wechegi asewachonu mondo ubed gi kwe kuoma. E piny uneno malit, to timuru chir. An aseloyo piny. Yala, yala dwa ni somna japa. Amen. Kendo so okinyi kama ing'iyo koma, post so okinyi gik mamoko. Yes. Wacho niya. Quotation mark gi gik mamoko. Wechegi asewachonu mondo ubed gi kwe kuoma. Pause. My E koma. piny uneno malit. Unune. E piny unune. E piny mara ni to wacho ni uneno. E piny uneno malit. To timuru chir. E gima adwaro kuom. Exclamation mark. To timuru chir. An aseloyo piny. Yes. Gima adwaro dok iumo mandiki. Hiyo ndio jambo ambalo nilikuwa nataka. Mano duond ruodh kanisa. Hiyo ni mfalme, ni sauti ya mfalme wa kanisa. Duond Yesu. Sauti ya Yesu. Kamano jatekowa. Mwenye nguvu wetu. Lochwa. Ushindi wetu. Sifwa. Amen. Ruodh kanisa. Mfalme wa kanisa Yesu. Yesu. Kamano. Nyosunge machi jaber neno. Walikuwa anamringisha ya kwamba ni mwema kutazamwa, Osiep Odiko. rafiki ya Odipo, Jaber wuothogo. mwema kutembea naye, Ng'at maber kumako go lwetu kudhi wuoth. mtu mwema mukishikana naye mikono mukienda safarini. Simba. Simba, Osiep Nyolo. rafiki ya binti ya Olo. Eh. Ah, Yesu. Owuoyo gi jopuonjrene. ananena na wanafunzi wake Ei Muma ni Kati, kwa, kwenye Biblia nitiere gima Yesu temo timo e obwongo jopuonjre. kuna kile Yesu anajaribu kufanya katika ubongo ya wanafunzi. Adwa ni iwinj puonj. Nataka usikie mafunzo. Nitie gima otemo timo e chunygi. Kuna kile anajaribu kufanya ndani ya moyo wao, Otemo rwako. anajaribu kuingiza. Kiwinjo somono. Ukisikia haya masomo, Wechegi maneno haya awachonu nimewaambia, yala nuwane wechegi ili maneno awachonu nimewaambia, Wechegi asewachonu mondo ubed gi kwe kuoma. mano Yesu. Huyo ni Yesu. Wechegi awachonu mondo ubed gi kwe kuoma. Maneno haya nawaambia ili muwe na amani kwangu. E piny E piny uneno malit, kamano. to timuru chir. Kamano yala chak igo break. Kamano. E piny neno to uneno malit ndi. Ulimwengu kuona, munaona machungu sana, To an kata uneno malit na mimi hata munapoona machungu, to wach madwa ketonu neno ambalo nataka kuwawekea, timuru chir. mufanye ujasiri. Thuon golo luoro. Shujaa anatoa uoga, Owuodho luoro. anatoa uoga, Ogolo luoro kuom jopuonjre orwako chir. anatoa uoga kwa wanafunzi, anaingiza ujasiri. Wuon piny kisomo muma joma somo muma owacho Wale wanaosoma Agano inasema yala mano wach malich nikech jasikwa ma en Satan kwa sababu adui yetu ambaye ni shetani oruto ka sibuor ananguruma kama simba, oga sumbi anatembea huku na huku, odwaro ng'ama ongam anatafuta mtu wa kumeza itame na itamshinda. ka wachung' matek Tukisimama imara e yie. kwa imani, Ng'ani king'iye dong ineno ka ng'ani yiengo tek. huyu mtu ukimtazama, si unaona kumtingiza ni ngumu. Koro ruoth rwako chir kuom jopuonjre Mfalme anaingiza ujasiri kwa wanafunzi. ni e pinyni Ulimwengu hapa neno to unune weche malit ndi. kuona, mutaona maneno machungu sana. Oh, duong' odok ne Yesu. Utukufu kwa Yesu, Duong' odok ne Ruoth. utukufu kwa mfalme. E piny Kisumo Kule Kisumu wan gadhere ma Nyabondo. tuko na Adhere binti wa Bondo, Opiyo madhako. Opiyo muke Mon to pod nitie mochung' wake wangali wale wamesimama, kata weche tek. hata kama maneno ni ngumu. Ok microphone chien matin kama. Ok ahinya madei. Mama manowuoyo Mama ambaye alinena ruoth mfalme, kata tek hata kama ni ngumu, kata yot hata kama ni nyepesi, ang'o ema timore? nini natendeka? Mm-mm. Mm-mm. An awuoyo kodi ni mbele. Mimi nilinena nawe ni mbele. Kamano. Mano chik wuodhwa. Hiyo ni sheria ya mwendo yetu, Forward kwenda ever. hakuna kurudi, Backward hakuna kurudi, never. hakuna. Ati koni go sei gi kalam makwar. Unaambiwa weka amuri na kalamu nyekundu Mbele. mbele, Hey. Chien. nyuma, Oyo. hapana, Kamano wawachane mbele. mbele, Hey. Soldiers wetena. Mbele. mbele. Hey. Karanyisi. Na huyu mama Roho Mtakatifu amemleta ili nimlete kama ishara. E piny Ulimwengu unune malit. mutaona machungu, Kendo nayudo ni Sama chuny ng'ato yombo piny ma chunye liw, yani ok ang'e ni imbe osetimi kata isefwenyo wachno, yani ndalo ma chunyi liw, nikech ka ng'ato bor gi piny to chunye chopo e liw moro mar chuny, liw moro mar chuny, ler moro mar chuny, long'o moro mar chuny, ber moro mar chuny, pwodhruok. Wakati mtu moyo wake ni safi, anapitia katika utakatifu wa moyo, usafi wa moyo, kujitakaza wa moyo. To ndalono Wakati huo lwenje thoth. vita ni nyingi. Ng'ama chunye ler lwenje ne thoth. Yule ambaye moyo wake ni safi, vita vyake ni wingi, Thoth ni vingi. Tiwinjo ka chir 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 ma awacho cha ni kuome ni ang'iya wang'a wachiegni tieko. Unasikia ile ujasiri ambaye nilikuwa ninasema iko kwake, Kendo iwinjo ka lwenjego chalo tupa mopiago chunyi mobedo mabith moloyo ka nyocha pok gibiro. Unasikia haya vita ni kama chupa ambayo imekuja ikanoa moyo wako kuliko wakati hazikuwa zimekuja. Jasigu norito jaduong' akelo ranyisi mar jaduong' ong'e Mrs. Adhere. Naleta ishara ya huyo mke. Opuonjo nyathi osomo daktari ma Dr. Muga nyathi cha pod nie university to wang' Dr. Muga ni kode kapod en e university daktari Dr. Maneno. Huyo akafunza mtoto akawa daktari, na macho ya yule dokta bado ingali naye. To jachien orito arita ma nyathi cha otieko university ni tip Shetani akaongoja mpaka yule mtoto wakamaliza chuo kikuu, to kelo tuo. akaleta ugonjwa. Report mantiere madonjo ne ji ni daktari Maneno ma wuod Mr. Adhere ema koro onge onindo nyaka an aywak. Ujumbe ambao ulikuja ni kwamba daktari ya Mr. Adhere ndio hayupo tayari, amelala. Tie malit Kunaye machungu manyoro chuny ambaye inafanya moyo ma udhoofike, joma ok ochopo e rang'iny mar weche mwapuonjogi dok manyore madok japiny japiny ralinglo. Wale ambao hawajafikia katika neno ambalo ninafundisha wanadhoofika, wanarudi katika ulimwengu. Ago ne Yesu wuod Nyasaye. Nashukuru Yesu mwana wa Mungu. Erokamano e puonj mar okinyi. Asante kwa mafunzo ya asubuhi. Ka wabiro biro sa ang'wen. Kama tutakuja saa 4. E piny Ulimwengu unune malit. mutaona machungu. Timuru chir. Mfanye ujasiri. Mera sama noromo dakika mogik omera koro wan e mtoka waneno ka daktari ni e bodi. Wakati ilifika wakati wa mwisho, tunaona daktari yu kwenye bodi. Miyo paro ich dweche ochiko. Mama anakumbuka mimba aliyobeba miezi 9. Gi gharama mosekawo. Na gharama ambaye ameichukua. Kopuonjo nyathi. Akifundisha mtoto. Ni e bodi. Yu kwenye bodi. Sama noromo sa neno. Wakati ilifika wakati wa ushuhuda. To sojo ochung'. Shoja akasimama. Jal mapuonjo miyo dende otimo mach. Yule ambaye mafunzo yamefanya mwili wake umejaa moto. Ong'e ni wuodhni nitie lwenje. Anajua ili mwendo kuna vita. Lwenje go. Na hiyo vita Ok onego duok ng'ato nyuma. haistahili kurejesha mtu nyuma. Lwenje go. Haya vita, Jachir onego rad kodgi. Shujaa anastahili kukutana naye. Tok rado go. Baada ya kukutana naye, Nitie pete. kunaye pete Michuoyo ni e wuoth. ambayo unafikiwa kwenye mwendo. Kanisa Yesu pa. Kanisa Bwana asifiwe. Wach momiyo ondiki ni ng'ata makare. Neno ambalo limefanya ikaandikwa mtu wangu mwenye haki nobed mangima kuom yie. Atakuwa hai kwa imani. To kodok chien, Na akirudi nyuma, chunya ok nomor kode. Moyo wangu hautafurahi naye. Nikech wan Manake sisi kamano wawachore kamano soldiers wan Sisi ok wan kuom jogo madok chien kendo lal. Hatumo miongoni ya wale wanaorudi nyuma na kupotea. Wan kuom jogo Na tuko kwa wale man gi yie ambaye wana imani ma gireso go chuny ya kurehemu moyo wao. Koni ruoth iwinjo jasigu mobiro ni. Mfalme wasikia adui ambaye amekuja. En mano tamo anyuola na wuoth monego. Yeye ndiye alikataza ukoo wangu kutembea akawaua. To an Na mimi abiro chung' kode pa. nitasimama naye kwa uwanja. Majine Watu waone. Ai, Calvin soloye. Kumbe Calvin amemshinda. Oloye. Ameshinda. Gimosedwanyo kwere anyuola ni John oloyo. Kile imechafua ukoo mababu kwenye hii ukoo, John ameshinda. Hey, oloye. Ameshinda. Kanisa Yesu ba. Hiyo kanisa. Some wach mamalo nigi teko loch. Jaloch. Mshindi. Calvin wechegi kata emu gin gitawala mane dala ni dala no dala ni dala ni. Haya maneno hata hii ukumbi ukitoka zitatawala tu kwenye hili boma. Puonj miyo chuny rwako iwinjo kiake rwako chokruok aina ni ema nomiyo adhi aomo lum e dala Lilian manyar Nyakach manyar Ngege lumbe mag wazungu ma kwerena notho ka ok onene par jogochuchu wuon Othinu wa dala wa lumbego ne onge wasigu notamo wuonwa pidhogi adhi aomogi mabor en kipidhe kamoro ka matin to laa kama. Hii wokovu na mafunzo nilifanya nikakimbia kwa Lilian binti wa Ngege, nikachukua nyazi unaotambaa nikakuja kuipanda kwetu. Lumbe gi akelo kodu mondo achor wang' kwerena manotho ka ok opidho. Nyazi nimewaleta ili nimulike macho ya babu zangu ambaye walikufa pasipo kupanda. Aomo maua Nikaleta maua color green color ya green gi yellow. Na yellow. Kwerena nok opidhogi. Babu zangu walikufa bila kuipanda. Amenyo go wang'gi. Namulika naye macho yao. Chiro miya gera gi gik ma kwerena ne ok otimo nikech aneno dala mochiel gi sing'enge, aneno dala man gi gate. Ujasiri imefanya ninatafuta mahali waliko, ninaleta vitu ambaye haikuletwa, manake naona boma ambaye imezingirwa na iko na gate. Aneno dala kaka koro Calvin oloso mare ni maua oriedo koa e rangache nobiro abira to chako riedo koni mobiro abira. Naona boma kama vile mtumishi wa Mungu ametengeneza boma lake. Naona ua ambaye imepandwa upande wa kulia na upande wa kushoto unapokuja juu. To lumb cha be lak. Na ile nyazi pia inatambaa. Loch keti olagi ma kata piny otuo ok ni pi to lak. Mamlaka inamfanya atabakae hata asipomwagiwa maji unatambaa. Oh, duong' odok ne Yesu. Kwa Yesu. Kanisa Yesu pake. Bwana asifiwe. Olak kata wasigu odak. Inatabakaa hata kama adui wamekataa. Adwa ni chak rwako chuny moro Nataka uanze kufika moyo fulani e puonjni. Katika mafundisho. Sama noromo sa neno jalweny nochung' malo. Wakati ilifika wakati wa ushuhuda, mwenye vita akasimama juu. Wacho Akasema, ni jowadwa wenzetu, gima fwenyo nilichogundua ni gi piny ni bura oloyo. Vita ya ulimwengu umeshindwa na hukumu. To bolo ma microphone obet. Akatupa kipaza sauti chini akaketi. To chuore kochung'. Na mume wake aliposimama, Ochung' komake gowetene ariyo. Akasimama akishikwa na mandugu zake wawili. Okoni, "Ei, Akasema, jamani, maneno nyathina. Nimeona mtoto wangu. Maneno kwa buk. Maneno anahitaji kitabu. Onuoyo didek. Akarejea mara tatu. Kare kaka onuoyo ne kaka wiye wilore. Vile anarejea kusema ndivyo kichwa unabadilika. Iko Wanazika to wi adhere owilore. Na kichwa ya dhere imebadilika. Okero liel orumo ji oduogo. Matanga ikaisha watu wakarudi. Jowadwa we orwak kuomwa loch. Wacha tuingiziwe ushindi. We orwak kuomwa chuny chir. Wacha tuingiziwe moyo wa ujasiri. Mar loyo. Ya kushinda. Wuodhwa ni nitiere weche malit ma ji romogo. Hii mwendo yetu kuna maneno machungu ambaye watu hukutana naye. E piny Ulimwengu une malit. mtaona machungu. Otimuru chir. Na mfanye ujasiri. Hallelujah. Hallelujah. Ostriva blood. Wiye owilore. Akabadilika kichwa. Odno nigi nyaka achiel e kind yawuowi. Hiyo nyumba ilikuwa na binti moja kati ya wanaume. Ndalo penj. Wakati wa mtihani. Kaka ne nyathi chudugo mondo otim penj e parade kaka no collapse. Vile ule mtoto alirudi kufanya mtihani ndivyo alivyoanguka. Kitero osiptal. Wakipeleka hospitalini, Nyako ma jachia nosedhi. huyo mtoto mwenye urembo akaenda. Liel pod liet dala. Matanga ungali moto To nyumbani, gigo chomo chuny janabi madhako tir. na haya maneno yamelenga moyo ya mke nabii dhahiri. Ok owite nyaka sama wan go. Haikumtupa mpaka wakati ambaye To tuko. wan gima fwenyo Nilichogundua, ni gi pinyni vitu ya ulimwengu bura oloyo. zimeshindwa na hukumu. Adhere manyabo. Adhere binti wa Bondo, Nyathi ma nyako ni e mochari binti yuko kwenye mochari to wuon-gi be ni e mochari. na baba yake pia yuko kwenye mochari. Mago kuonde mapiyo ma Nyabondo kale. Haya ni mahali ambaye binti wa Bondo alipitia. Agone Yesu Ruodh nengo erokamano. Nashukuru Yesu mwenye gharama. Amiyo nying Nyasach ng'wono duong'. Napatia jina la Mungu la neema utukufu. Awinjo ka duong' mar Nyasaye nie kiwanja. Nasikia ukuu wa Mungu iko kwenye kiwanja. Adwa nawach wach mogik. Nataka niseme jambo la mwisho. Ke chuny ohero Roho Maler en mong'eyo kaka owuoyo. Moyo wangu napenda Roho Mtakatifu, yeye ndiye anatambua vile anavyonena. Chokruok ka chokruok nigi dos mare. Kila mkutano ina dozi lake. Mae dos ma Nyasaye noketo mondo owuog e dhoga mondo umwony. Hii ndiyo dawa ambaye Mungu aliweka kinywani mwangu ili mumeze. E puonj mar okinyi jolweny Katika mafundisho ya asubuhi, wanavita, nyalo dong' gi wach moro e chunyi okoni ruoth. unaweza baki na neno lingine moyoni mwako, useme mfalme, Adwa ni irwak chunya ochop e rang'iny mar loch. nataka uvike moyo wangu ufike katika kiwango cha ushindi. Mae wach ma Yesu wacho mogik. Hii ndiyo neno ambalo Yesu amesema ya mwisho. Okoni an, Anasema mimi, an, miya, an, mimi, an taloye. mimi naishinda, An mimi talo aselo piny. nimeshinda ulimwengu. Kamano. Hivyo Thuon, thuon kendo king'iye e roho jigamba. shujaa, tena ukitazama kwa roho unajigamba, An alo piny. mimi nimeshinda ulimwengu. Un to udong' e iye, un weche mubiro neno biro thuolore, lakini an, Nyinyi mumebaki ndani yake, maneno ambayo mutaona itainuka, lakini mimi, an aloye. mimi nimeshinda.